moko kuom jogo mobaro buk kod jotend gweng' ma Siaya medo kwedo paro mar aneno ka mano ke sigana mane onego bed ni wa somo. Mana kamano en weche manyien mag ka gi kacha. Wadhi nyime bang' thuolo machuok ka sigana ma wan go en ni moko kuom mine ma gin jotend ODM e kaunti ma Homa Bay owuok tung' mosuo gi moko kuom jotije sirikal kaunti ma Homa Bay ma giwacho ni owuok go chenro mar sirikal Gavana Gladys Wanga to ginie sirikal no. Mine go mag ODM go kotelnegi kod jakom ODM mar Rangwe Caroline Owidhi owacho ni nitie jotije mag sirikal kaunti no ma sani ok tim tijegi ka gima duong' ma gitimo en tiyo gi josiasa moko ma ok sir sirikal no maduo ne Gavana Wipi motelo ne yiero mabiro. E twak margi gi jofwamb weche boma ma Homa Bay ginyiso jotijego mondo chak chono gwe tao giyud thuolo mar goyo sirikal kaunti no ka gin oko ma ok wuondore ka gikunyo tie gavana e chenro mag dongruok motimo. Jatich manyawa ng'ayo osetie kaunti ni. Nyawa ng'ayo wuotho gi farusi kamanyo ne jo Homa Bay. Kendo manyo ne jo Homa Bay mokel ne jo Homa Bay mokel kawuono Homa Bay rieny koso ok rieny. Wan number 1 koso kwana number 1. Bende king'eyo ni tiye sirikal nyawa ng'ayo ni. Itiye sirikal ni tikunyo sirikal. Wani kaunti wa mar Homa Bay kaka wuono kiwuothe. Tiwuotho kisungori kendo iwuotho kijachir. Wan kaka mine mama ohero wa kendo miyo tendwa ni wamore iye. Koro miyo joma dwa tugo gi tende nyawa ng'aya ok wabi miyo rum. Kendo wakwero gi ni tende atino nyawa ng'ama power fast obed mos. To kaka atieno Mohewo e kar chung'ol bura mar Arieda noyudo thieth maonge chudo manobagi kod migawo mar thieth komakore